Mana kamano Nyakwaramogi, kaka nwasingo ni en thuolo mano makoro wadonje cheno mar mine wacho, kama wendowa makawuono en Salome Owuonda, mabende en jata tije ka Africa Center for Sustainable and Inclusive Development. Arwaki kendo ni machiegni. Motelo inyalo nyisowa ni to organization maru ni otimo ruok motudore gi weche mag futo mar yamo e kor lwasi. Organization wani tiyo gi jogo ma samoro which will godo samoro gidong chien ahinya e weche mag dongruok kaka joma mine, joma yudhe, jogo matire rural areas samoro which will kodgi ahinya ko ochope weche mag dongruok. Koro wang'iyo bende weche mag chal mar kor lwasi ni ere kaka wanyalo yudo yo ma jogi eki bende bedo involve maka waloso wach chal kor lwasi to gibende wang'iyo weche gi e yo matut ni ere kaka wanyalo wuotho kodgi to ere gino maginto gidwaro manyalo konyogi mondo mi lokruok mar kor lwasi ni kik hinygi ahinya. Koro mane tich mwatimo ahinya. Okay. Nyocha machiegni in achiel kuom jogo manodhi Azerbaijan e romo manokelo kanyakla pinje mathoth mane lose wi futo mar yamo e kor lwasi. Uduogo gang'o? Milton, Azerbaijan to ne wantiere kendo wawuoyo di. Ne en twak ma jok ma pod nie pinje modok chien, ma pod odong chien kaka Kenya, twak e bathe koni to jogo ma be osedhi mbele bende ochung' kocha ni wan kama kaka wadware. Koro nwatemo nikech wach Azerbaijan ni nwang'iyo sana pesa. Ni pesa mar chal kor lwasi nieri ere kaka nyalo chopo ne jowa. To ere kaka wanyalo yudo pesa ni mang'eny moloyo kaka wasekete nikech igni 15 mokalo nwayiere ni jogo ma osedhi mbele ahinya mabido ni gine jogo mosemiyo shida mag chal mar kor lwasi malokore ni wabet godo nikech gine ma gisekethe e yo rang'iny mamalo. Koro nwawinjore ni onego bed ni gichulo bilion 100 iga ka iga mabiro ne jowa mani piny koni mondo mi wanyal bede ni okwahinyore ahinya ka chal mar kor lwasi olokore. Lakini yudo ka igni 15 mokalo no pok gibet ka gichopo kata bilion 100 no. Lakini koro kanochopo sani to onego bed ni koro wachakwa pange ni ere kaka wanyalo dhi mbele nikech bilion 100 ni be koro kanopange igni 15 mokalo gik moko oselokore ma bilion 100 ni be koro ok kony okoromo kata ochopo ni ok gichopie. Koro wachakwa dhi wabet wang'ini koro wanyalo dwaro en adi manyalo romo. Koro nwa wacho ni onego bed ni en trillion achiel kod 0.3. Okay. Monego bed ni koro wayudo ma koro bedo onego bed ni gikonyogo jogo ma pod nitiere e pinje ma pod odong chien mabe mahinyore ahinya ko wach mar chal mar kor lwasi gine jok makang obedo nitiere oulamno kata ka flood ma koro koth biro medore ahinya wane mwahinyore. Kopo ni nitiere oro ahinya wane mwahinyore. Ere kaka wanyalo konyore. Koro watemo wuoyo lakini trillion 1.3 wadwaro chato pok nwachopo. Gimiyo pesa di kata gisingo chiwo pesa di. Wachopo e 300 billion. 300 billion. Bilion 100 ma wachope kawuono ni to pod ne ji ok owinjore. Ji ne dwaro ni gino chope kata bilion 500 bas. Koro kochopo kawuono ni gini nonego bed ni ne rumo nyoro to nikech ywaruok pod ne ji dhi mbele jomoko iyudo kosewuok oduogo miechgi jomoko pod ni kacha. Koro kawuono ni eri jomoko no owuok oko meeting ne gi storm out giwacho ni gin ok ginya dhi mbele gi wuoyo nikech jogo mosedhi mbele go ok dwa winjowa. Koro giwacho ni wan wawuok wawenu meeting no udong e kendo. Okay, nitiere omenda moro miluongo ni loss and damage funds monego bed ni gioroga. Ma area winjo ni nobedo scrap ang'o momiyo gi scrap Koro wach loss and damage fund ni nwayiere iga mokalo. Mako jogo no ochiwo ni gibro miyo ji negi miyowa 70 million mane giwacho ni koro ginyalo 700 million sorry ma ginyalo chiwo mar loss and damage ma bende pod ni piny kabisa. Koro kachopo igani eri gichak gimede ochopo around 800 million but no ken pesa mosegol en singo ni gibro gole. Lakini ka osegol singo no ningo bed ni ibedo gi modality chenro mar ni pesa ni odonjo koya kuom ng'a to dhi ne ng'awa to odonjo nang'o. Koro chenro no ere manotamore awinjruoke nikech gitamore wacho ni
pesa nieri ya ir jogo mosebet ka ketho chal mar kor lwasi ahinya to pesa ni dhine jogo ma pod thagre machalo kaka jo Afrika to obiro nwa nang'o tere kaka ibro med replenish ni pile ka pile iga ka iga gimedo wa ni gimedo ni ko odhi korumo tinyalo mede nang'o koro ne winjruok obet matek nikech gin giwacho ni ok giyie ni gine ma giseketho kor lwasi no yo makoro chopo in fact gin ma giketho nikech king'iyo weche mag pinje kaka chalo kaka Dubai mana kata mana Brazil ma koro ji dhien gi contribute ahinya nikech nitiere modhi ka weche mag modhi go aparo ni mago gin moko koro to koro promises ma gisebedo ka giketo nikech ma okeromo mokwongo pod wadhi e COP 30 be mbele ka iparo ni gisechopo ga promises gi e rang'iny marom nade kata e percentage marom nade nikech gisingo ni wabro tero pesa mar kedo gi lokruok e futo mar yamo e kor lwasi bende gisega chopo e rang'iny moro manyalo konyo jogo mabedo affected. Milton kwa doke adiera to bilion 100 moningo bed ni gimiyo wacha pok ne gichopo. Pok na gichopo, the highest mane gisechopo en bilion 85 to nyocha iga ni gituo ni gichopo bilion 100 no to report ma gi analyze ma giyude ka gichopo bilion 100 no pok waneno. Tiyudo ka samoro be kata ka giwacho ni gichopo bilion 85 ni iyudo ka ok en pesa momiwa mar ni nono ni koro wakonyogo iyudo ka samoro en pesa mar loan ni bang'e pod wadhi chule. To in emise inyowa momiyo wantie kuma wantie marach ni kendo pesa no kigolo kendo idwaro ni wachak wachul kendo mana gi interest makoro un kaka nodwaro grant nokodwar loan to grant no giwacho ni ok dwarre gidwa chiwo loan gin yudo ka most of the time gidwa ni gifocus ni gichulo mana gimiyo loan gichiwo loan mabet matek ne jogo mos already inyori ionge gi kaka inyalo konyori pesa momi matin mar ni koro ne ntiere oro ahinya ikonyrigo kendo ni koro nego bed ni chake chule gi gimore wiye bet matek. Solution dwarore ne jogo mosebedo ka winjo matek kaluwore gi lokruok mar futo mar yamo kor lwasi wang'iyo kuonde machalo Budalangi, Ahero, kuonde ma ka koth ochwe to ula kinde ka kinde nitiere pesa miluongo ni Adaptation and Mitigation Fund giwacho ang'o e wachni? Milton en gima lit ahinya ni wach Adaptation Fund nokodhi mbele. Ji nokowinjore mong'ad ni nitiere romo matimore higa ka higa ma next bo timore Brazil to nitiere mabe timore e kinde higa dwe mar 6 mabe timore ga Germany. Koro ne ging'ado ni wach Adaptation Fund wabro dhi wache Germany kwa dhi dwe mar 6. Taparo ni sana nikech wach mar pesa ni maduong' milongo ni climate finance maduong ne idhi wachi e masani no wache 300 billion ni koro nyalo bet ne giwacho ni we waritma wane anena ka nyalo konyo ka wanyalo ide gimoro malong'o mwadhi wacho mbele wach Adaptation Fund koro pesa no ko wuok ang'o miyo China chal ka gimo pogore gi jogo ni ok ochal ka gimo makore gi joga ahinya en wach matek nikech ndalo mane chake gini en higni odhuro to ndalo mane wachake higni modhuro no China ne pok ochopo kuma sani ochope no koro iyudo ka pinje gi kintiere milongo ni Annex 1 to gi milongo ni Annex B. Annex 1 e jogo mosedhi mbele ma osebet ka ketho chal mar kor lwasi ndalo mani pogo gi China ne pok odonje Annex 1 koro China ni Annex B ka kodwa kaka jo Kenya inyalo paro mano koro miyo ka ngiwacho ni Annex 1 oningo chula Annex B ni jo America neno ni gidwa chulo China to China bende osani ere osechopa mbele kocha bedo matek to ng'ato mondo mi gole Annex B the Annex 1 gino wuon kaka country nyaka gi yie ni wasechope Annex 1 to yie no bedo matek nikech ng'ama dhi yie ni an kora dwa chulo bet matek. To e romo no president mar Azerbaijan no penjo moro nowacho ni to ka koro wang'eyo kama chido mar lokruok mar futo mar yamo e kor lwasi ae ang'o momiyo ok wanyal duoko gigi piny to wane kaka wageng'o ochal ka gima nopogore e paro gi jomoko iparo ni pache no ne ni kare ni jok matimo mano nyalo reduce kar manyo funds ahinya mar mitigation kata mar konyo jogo mosehinyore be ginyalo duoko piny rang'iny ma gichido godo yamo kwa kata lwasi.
adier makende en ni pesa kende ok nyakonyo. Nyaka wabende wang'i kaka wadak, nyaka wabe walok kitwa gik mwatimo. Pinje mabet ka chiro go be nyaka lok kaka gidak. Lakini mano kende ok nyakonyo nikech kiwacho loss and damage gigo sekethore. Koro unu kuloko kaka udak kende to wan mwainyore, wasebet kwa inyore, jowa osetho, gige wa pod dhi ka kethore, doge wa tho, kuonde mwanya puro dok karumo, nyaka uchaku wabed ni pesa moro nitiere mwanya konyore godo, miluogo ni inyalo bedo ni koro i-adapt, ni koro inyruok cha dokie piny. Koro we need both. Onego bed ni pesa adapt godo umiyowa, pesa mar loss and damage bedonjo, lakini kaka wadak bende waloko. Okay. To ka kuom ranyisi wadwa ni mondo wachak gi dala ka, be nitie kaka dhano kata jo Kenya be contribute e lokruok mar yamo e kor lwasi, to say wawach kata ni nitie kaka timbe moko magitimo maketho alwora kata mamiyo lokruok makamano bedo, to gichopo e rang'iny machalo nade? King'iyo nitiere gik ma wabwa timo manyalo contribute, lakini king'iye to en gima ni piny kabisa. King'iya developing world kata Africa te, atamalo 4 kende ema wan wa contribute. Ka joka to nigi atamalo 96. Koro ningo bed ni gitemo gilok mar gichak kabisa, gin magigore gi wachgi mar ketho kor lwasi ni kabisa. Wabende ok wanyal bet ni wanyalo medo, wabe wanyalo ng'iyo e ngimawa kaka wadak, ni en ang'ono mwanyalo bet ni watimo, manyalo bet ni ok kony. Nikech for example, iwacho ni yiende nyalo miyo gisink carbon, ni kwa pidho mang'eny to wabe wanyalo konyo. Wabende waseneno kata ka sirikal osewuokie oko, ni wadhi mana gi yiende milion 15, mondo mi wabed ni wanyalo konyo, mondo mi chal mar kor lwasi ni bende wabed ni wabe wa contribute gimoro wakonyogo. Mano gima wanyalo timo. Ne giloso bende wach moro ni fossil fuel. Fossil fuel en ang'o? Fossil fuel en mach maya e piny kae, e buolo. Miyudo ka samoro en kata kaka mafuta moro nitiere mawuokie, ilongo natural gases gi ugolo piny kae. To the process umedo golo gigodo to umedo chafua hewa, ni uketho kor lwasi. Koro miyo wawacho ni onego bed ni wawuok, ilongo ni transition, wawuokie weche mag fossil fuel gi, wamanyo mafuta, wamanyo mach maler, kaka koro kata stima ma Kenya. Iyudo ka Kenya kae stimbwa igolie pi. Most of it, like more than 80%, atamalo 80 wuoke pi ma en mach maler ma ok chafua kor lwasi. Koro iyudo ka magi gik ma kaka Kenya wanyalo focus on. Waneno kata ka ndalo mane wan gi Africa Climate Summit cha, ker no odhi odonje gari moro matin matiyo gi stima mondo mi wanyal reduce carbon, emission mar carbon. Maka ringo gi gari, ringo gi pikipiki to medo kethore, wanyalo donje electric vehicle and electric motorbike. Okay, koro uchomo Brazil. Kapo ni gik mane wach ni gik mowuok e romo mar COP29 ni ok otimore, kudhi Brazil, udhi kwayo ang'o kendo? Kapo ni magi ma osingnu sani ok ochopo, pesa ok obiro, kata obiro to ok obiro moromo. Ero giwacho ni 300 billion. Kapo ni ok ochopo kata kanyo to nukwayo 1.3 trillion. Ang'o matero Brazil? Brazil nyaka wachak wadhi mana mbele gi wuoyo. Nikech iwacho ni ka ok wuoyo, sama wuoyo ok timre, then onge gima nyalo timre. Koro kata iyudo matin kawuono, kinya kidhi mbele gi wuoyo, nikech the moment ma iwe wuoyo ma there's no talks, then gik moko te ok nyal dhi mbele. And gimomiyo nyaka wadhi mbele gi wuoyo, for example Kenya, ni penjo gima Kenya yudo. Nyocha nitiere pesa moro ma obedo signed gi KCB mar climate action, iwacho gige chal mar kor lwasi to maluwore gi weche technology. Giyudo $500,000 mobiro ne Kenya, mobiro ne Kenya kende. Tido ka pesa ni ok nen gima nochak wach Azerbaijan kawuono. En gima osebet kiluwo bang'e igni kata igni 3 mokalo. Kore mamiyo nyaka wadhi mbele gi wuoyo, nikech moro kawuono donjo, moro kiny tamre,
moro chak donjo ichak idhi mbele gi discussion ka seche muwuok e table ni koro un uonge joka amua gitimo kaka gidwaro kendo ginyalo kata mana ng'ado gik manyocha useamua museyie godo maber. Erokamano ahinya Sally Owuonda, ma en jata tije ka Africa Center for Sustainable and Inclusive Development oloso kodwa korka weche manyiche nowuok Azerbaijan kane gidhi loso ewi kaka inyalo kony weche mag lokruok e futo mar yamo e kor lwasi. Wageno ni kwaluongi kendo tibiro duogo mondo imed lerono mathoth. Abo duogo mondo wamed wuoyo kendo wamed winjre kech kaka wacho ni wuoyo en gima konyo. Erokamano ahinya Nyakwar Ramogi, bang' thuolo machuok wadhi nyime gi chenro mar Oimore. Kik idhi mabor.